Ji matiyo e tesend nyamburko ma Mwembe Tayari e kaunti ma Mombasa sani karakoni chenro mag ohala kaachiel kod kwan jogo mong'ado geche kawuok bomano nomedore ka ipimo kod ndalo mag tich ariyo mosekalo e jumbe mosekalo. Ma gikoni en nikech ng'anyo ne ok otimore Mombasa kaka osebedo ka timore kinde ka kinde odiechieng' ma tich ariyo, to kendo ni mar sikunde sani ogik loro miyo jonyuol manyo thuolo mag wuoth ne nyithindgi ma chano dok e mier. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Tesend bas ma Mwembe Tayari Mombasa. Kae ne wayudo ka chenro mag wuoth dhi nyime kendo weg dukni ne oyawo helni kopogore kaka osebedo chieng' tich ariyo jumbe mosekalo nyaka ne chenro mag ng'anyo makwedo piny owacho chakre e pachoka. Jogo matiyo e gache mating'o jowuoth koni kwan jogo mamanyo gache bende omedore, to chutho ni mar jopuonjre manie sikunde bende koro chano loro kendo dok e miechgi e rusa mar dwe mar 8. Chenro osechakre, jonyuol osechako ikre mar ng'ado ne nyithindgi tickets ka giduogo e rusa mar dwe mar 8. Aneno ka chakre 31 nyaka tarik 3 gisechako book nere nyithindo loro wik manyien. Koro waneno kwa booking marwa kaka wanjo madhi Mombasa, Nairobi, Busia. Booking waneno kwa ji osechako respond. Wan gi ji makoro book, jomoko book advance, jomoko book immediately kaka jok madhi Nairobi. Geche koro wan go maber kabisa. To kata bedo ni jomoko ne pod obet akicha kaluwore gi luoro ni ng'anyo ne kidek bedo, chenro mag wuoth kod ohala ne odhi makare kipimo kod jumbe mosekalo. Kata kamano, gache mag obila to ne one ka pod fuyore e chuny boma, kata obedo ni onge ng'anyo moro amora mane otimore Mombasa. Kata kawuono gokinyi ka nwachiewo, nwaneno ka polise wuotho kuondegi. Pengine mokelo luoro momiyo ji movement ok ber ahinya ka bedoga. Pile Mwembe Tayari en kuma odich sana, lakini chakre ng'anyo chakre chieng' tich ariyo gi tich ang'wen ji bedo ga matin e town, ji ok bed ga mang'eny, giluoro wach ng'anyo. Pogruok nitie maduong' kabisa nikech tich ariyo gi tich ang'wen ne ndalo ma maandamano. To koro sani waonge maandamano nikech koro kwe wan godo. Ng'eni ka maandamano nitie yo luor mondo miyo dhi e wuoth. To sani koro waneno ka piny ber, piny yom, kata wan jok mabiro booking ging'eni koro nitie kwe. Ng'eni ka nitie kwe, wuoth ber. Giywak ni gacho kolo midendo ni SGR bende osebedo kamayo gi ohala, omiyo geno margi thoro ga mana bedo e kinde mag jowuoth mathoth, magin seche ma iloro kata yawo sikunde kaachiel kod kinde mag nyasi ma bende gimede nengo wuoth. Wach manyalo wacho mar jo SGR oketho wuoth ahinya e Mwembe Tayari kae. Nikech kake wan jowuoth yudo ni joma ng'eny sani wan wadhi SGR to jok mang'ado gari te nikech kaluwore kod sa. Koro mano kelo ng'ukni maduong'. To mondo mi wa compensate ndalo moko ma koro ok wating'e, ng'e ndalo normal iyudo ni 1800 paka Kisumo. To kwa mede koka wa compensate for the loss. Iyudo ni seche moko bas dhi ndalo ma onge nini, ndalo ma oro. Bas dhi ma onge ji. To ndalo ma koro onge oro, ema koro wa compensate, wachule ofise, bas jok manigi loan gichule. Ikruok mag jopuonjre loro skul dhi nyime tesend bas ma Mwembe Tayari kaendi kuma jogo matiyo tesend ni koni kwan jogo mang'ado geche sani osechako medore ka giikore ne loro skul. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.